Gima chalo ka curfew en gima owinjore otim nikech parliament owacho ni gik moko koro ok dhi maber, piny nitie e kuma rach ahinya. Parliament owinjore owachi ni koro keto curfew. To sasa mineno ka piny moro otimo curfew, ka ji odhi e ndara kendo dhi ng'anyo, nyiso ni ok gidwar adiera mondo owuog oko. Mano nyiso ni Suluhu ok dwar ni mondo piny one ni jo Tanzania igi owang' kendo odhi e ndara, kendo mondo kik gibed gi nafas mar timo damage kata ketho mang'eny moloyo ma giseketho. Curfew ok owinjore otim kendo otim e piny ma ji dhi goye kura, ahinya ahinya ka igoyo kurano maber. Sasa mineno kigo kura kae to jatend piny wacho ni wadwa keto curfew kata wadwa loro makoro ji ok wuothi sa 12 nyaka sa 12, nyiso ni mokwongo kura nokogo maber, nikech ka dogoye maber to nyiso ni ji dobedo gi nafas mar dok dala mondo girit ni ng'ama idhi landi. Mano en evidence ni kura kata manogo Tanzania ok ogoye maber. Mar ariyo en ni jatend piny koro be ong'eyo ni ji gi owang', to ka ji gi owang' ma koro gionge gi suluhisho moro amora, koro nyaka gidhi mana ng'anyo. To Tanzania pok obedo gi ng'anyo, koro giluor, gikia ni to ng'anyo ni obro dhi maromo nade. Mar adek en ni Tanzania kata Samia Suluhu ong'eyo maber ni yiero kaka nokopange, kaka opange ok opang maber ahinya. To chalo ni nyocha oparo ni jo Tanzania igi nokowang' kendo nohere, to ka noneno ka giwuok ma gidhi e street, wacho ni gini debed marach ahinya, nikech waneno gima timore Cameroon, waneno gik matimore giluongo ni Arab Spring, ma gik moko nochako mana kaka nochakore matin ni, to ji oringa ringa modhi e State House, ma president moko timore nade, oringo molal. En be onyalo bedo gi luoro no. Ing'eyo ni king'iyo kaka Samia Suluhu nodhi go kura, ochalo mama ma ok ti, ma ohero ji, kendo mama ma paro ni gini igoye maber. To chako wacho ni wacho gi timo opogore. Ka iwacho ni nitie demokrasi kendo ji go kura maber, to jomoko to ringo kendo ng'anyo on the street. Koro in kanye to jopiny ni kanye. Kae kuma ne Kenya nochakore, taneno kochakore Tanzania, to kodhi bedo mayot. Nikech inyalo mana ful ji seche te, lakini nitie chieng' moro ma kata jok ma idwa mondo iful go, bro wacho ni koro wariek matin. Gini koro ok dhi timore kama. Mokwongo mistakes notimore. Ok waseneno, waneno ga ka president ochung', to onyalo kawo president ma Muslim ochung', okawo Jakristo. Nikech Jokristo ng'eny Tanzania moloyo jo Waslam, okawo Jakristo bedo vice ne. Kata ka en Jakristo kaka Magufuli ne Jakristo, okawo Muslim bedo vice ne. Nyiso ni nitie balance. Samia Suluhu to en Muslim, to chako kawo Muslim moro oketo vice ne. Nyiso ni ok okea kata majority. To majority gi ema koro ineno ka wuok wacho ni mama ni ok respect piny ni, wan gi jo Kristo gi Waslam, ochalo ni koro dwa chawa. To ma ema paro ni emomiyo koro ji wacho ni ma ok nyal timore. Gima wang'eyo maber ahinya, ni ok inyal kawo mbui kae tidino, kae tiwacho ni internet koro onge, gigi koro onge. Gima dwa mana nyisi ni nyalo wacho ni internet iloro, kendo ilore maber ahinya. To gimikia ni sami ilore no pod jigo mana picha. Nikech picha tine nitie simu, ok en kamera kende ema nyaka ng'ato bedgo. Tine en e simu. Kidhi yawe ni to gigi dhi wuok mapok idware nwang'o, nikech jogi nigi gigo e simu. Loro mbui ok en loro ng'anyo kata loro pach ji. Kiloro mbui kik ipar ni koro ka jomoko ok ne. Wan gi jok miluongo ni observers, kendo anwang'o ka jotelo moko seche moko iwanda ni to giparo nade. Nikech wan gi observers go nigi cameramen gi,
wan gi jomoko ma be obiro giluongo ni jondiko kata journalist, gimbe gin kanyo, gimbe gitake photos gi, international journalist ni kanyo, kendo nita ging'eyo maber ni yiero no idhi tim. Gimbe gitake photos go, matin ibro neno ka CNN gole, matin ibro neno ka BBC gole, matin ibro neno ka Al Jazeera gole, kata Kenya ka wabro neno mana gigo matimore. Nikech seche moko ji wigi wir ni jok ma jo Tanzania gi nigi border gi Kenya gi Tanzania, to sama tin ginyalo mana kadho gi pichni go to gidonjo Kenya ka to giore mbui be ji nena. Koro wan waseneno gi e mbui, koro paro matin no aneno ka seche moko jo siasa